Obila ne omonjo nyasi mar sidho ogudu e mbalariany mar Northwestern Christian e boma Mombasa mandhio jopuonjre moingo 100 kendo tere tesend obila ma Nyali. Apisas mag okwach kich wacho ni mbalariany no ok oyangi kod duol matayo somo mamalo. Duol no ne ochako timo nonro e mbalariany bang' kane gichiwo digri ne jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi. Isaac Okech leronwa mathoth. Ne gichopo Mombasa ka giwuok kuonde mopogore e nyasi mar chwoyo ogudu ne kit somo ma opogore. Kata kamano lek margi ne ok ochopo kare bang' ka obila ne ochopo mi oluoro ka. I want to declare this a crime scene, and anybody in a gown should remain seated until we finish all our process. Apisano mar okwach kich kaneno ni onge jal mabiro wuok e obadho margi. Luoro kod achiedh nadi ka koro kwako jopuonjre ka familia magi mane ochopo e nyasi oyud kod buok. Ka moko kuomgi koro tero alam ne ruoth. Otese gi gin ranyisi ma oromo. Ne obila ni chenro ni ochopo e giko ne jogo mane chuoyo ogudu. Ng'ato bang' nyawadgi ne omak mi okete nyamburko mar obila mi ochop gi e tresend obila ma Nyali mondo mi okwach kich thuolo mar dhi mbele kod nonro. Duol matayo somo mamalo pachoka wacho ni mbalariany ma Northwestern poko ndikore kendo oko yange e golo tese mag puonj pachoka. Tumeweza kuwashika kwa sababu kama sheria yetu ya University Act inavyosema ni kinyume cha sheria kujidai kwamba wewe ni chuo kikuu na wewe hujapewa kibali. We have flagged some of these institutions, but in spite of this institution being flagged as not accredited, they continue to do so. So we feel that something needs to be done. So Magiti Morema na dweche ariyo kende banka jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi ne omi digri kod mbalariany ni. Ndio hatua ambayo leo tumeifikia mwisho wake, hatima yake. Lakini ni kama ukisema kwamba mwizi akiwa anaiba kuku kijijini kwa siku nyingi alafu hashikwi, siku nyingine amuibie mzee mmoja na yule mzee amkamate, mtamuuliza kwa nini mlikuwa mnamkamata huyu mwizi mapema? Basi ndio hivyo. The Universities Act is very clear that it's a crime, it is punishable, and the fines are there. So it's likely that if you are found guilty, then you would face the law, and those could be some of the implications. Achije gi biro chop e do juma manyien ka nonro matut igeno ni biro tim e wi jogo ma otenore kod wachni ka achiel kod kuonde tiegruok mamoko 15 ma ichich ni ok oyangi. Isaac Okech, Ramogi TV. Jotend dinde